Oyawre nyakwara Mogajwang' machiegni e chenro machielo mar tedo kod chiemo. Kata kamano, odiechieng' ma kawuono ok wadwa tedo, wadwaro ni mondo wachiem kata wadwaro ni mondo wapuonjre yo makare mano mar chiemo kata toko chiemo. Toka kendi neno ka opang chiemo mopogore opogore, dho ngere luongo ni buffet. E buffet kendie nitiere makosa modhuro ma bende watimoga e kinde ma wachopo e nyasi, obed arus kata liel kata e romo moro amora maduong'. Wadwaro ni mondo wang'e yo makare mowinjo bed ni watoko godo chiemo ka wayudo chiemo modhuro mopang kamendie mano ma bende iluongo ni buffet. Madwaro konyowa en jalony e weche mag tedo kanyakla kod chiemo mano Kanyero Ruth mawuok e magawa mar Mana 540 machiegni. Oyawre Ruth, erokamano ahinya matudri kod odiechieng' ma kawuono. Wanyalo donjo kendie mondo koro ilernwa mathoth. Akia ka bayude makare wach mar buffet. Sama ng'ato wacho ni ma en buffet kata chiemo ma kamendie, nyiso nang'o? Chiemo miluongo ni buffet en chiemo mopangi mopogore opogore ma ng'ato nyalo yiero gimodwaro to ka bende nitie gima ok odwar to oweyo to itoko kar berni. En chiemo mantiere chiemo mopogore opogore nitie starches, nitie alot, nitie kuon, nitie mchele, inyalo yudo dengu. Gima chunyi dwaro ni. Chunyi dwaro ni. Inyalo yudo ring'o, chuny, gima chunyi dwaro ni. Nitiere pogruok nikech sani ing'e ni lony nitiere kata e gwengewa. Kidhi e liel tiyudo koketo opang buffet, arus opang buffet, joma dhi kata e romo e otende madongo dongo pod ibo yudo buffet kamendie. Nitiere pogruok e wi buffet ma ibo yudo e arus kata e liel to gi mano miyudo e otel. Wuon pogruok ok onego bedie nikech buffet en gimoro ma ng'ato kobiro to nyaka iti gi wiyi mondo itok gimoro ma manyalo konyi. Ok itok chiemo mang'eny then idhi wito, ok itok ok ikik chiemo duto then tami. En gimoro ma nyaka ipang toko kata obed mana e liel kata arus kata mana e otel. Ginene chike gin achiel. Ich en achiel cha, ok opogre ga sama idhi e arus en ich achiel cha. Kokelni chiemo titoko ka ng'ama mungwana, titoko gimonego icham kendo kiwinjo kiyieng' to iduogo, kiwinjo kokiyieng' tiduogo kendo ikawo machielo ma mano e kaka dhiga e kaka dwarre. Gi tiji ma bende timo kendi, ang'e ni isebedo kiromo gi ji mathoth, iseneno kaka ji serve e buffet kendie. Makosa mane maduong' ma bende ji timoga? Gima aneno ka ok ber ka ng'ato timo en ni kibiro kama chiemo otok mang'eny ka opog mang'eny kama, tidwa ni itok kuon, ikaw mchele, ikaw pilau, ikaw chapat, iolie kado, iketie gweno, iket ring'o, san pong' ma koro san ok nen maber. Ok inen ka ng'ama mungwana dawi. Koro kichopo tung' bende idwa ni iketie fruit, ok, gigi duto ok nen maber. Kata kichopo kami, mesa kamibetie, ichal ng'amoro ma jawuoro. Ing'e ni ng'ato ka nene kamendie to ong'e ni ma te owinjo bed nachamo, koro nyaka tok gigi te. Nitie ng'ama nyalo toko gi te kamano, to nitiere ng'at ma bo wacho ni wachak gi ma, ma gi ma, kata boduogo second serving, kata aboduogo mondo koro otokna mar ariyo ka iyudo ni ok ayieng' ahinya. Mano bende nyalore? Mano nyalore. Ber ga kibiro kikawo option ariyo. Ikawo kata ka en starch ariyo, ka en kuon, ikawo kata mchele ikawo gi chapat. Iketie ring'o motwo gi ring'o mar kado, iduog iket alot, imedie kachumbari. Then mano koro san ok nen mopong' ahinya, to bende gima ni san ber. A imadh, ikaw soti iting' e bathi, idhi imany kama ibetie. Kitieko chiemo, kiwinjo ka pod ok iyieng' tiparo ni gweno ni ineno mamit kacha, tiduogo ineno gweno dry fry kata gweno wet fry, ibo end up ni ichamo gik mang'eny, to ichamo gik maber, to be ok iketho chiemo, ok iwito chiemo. Nikech bende samoro we wawuo e weche mag ring'o. Intiere gi ring'o mar kado, intie gi gweno mar kado, rech mar kado, kaeto bende intiere kodgi motwo. E wi gi kado gi, nyaka ikaw achiel man gi kado, koso inyalo, mago be inyalo kiko. Ikik gweno man gi kado. Gweno man gi kado kikiko gi rech man gi kado to mano ibo kelo wach maduong'. Matata e Ibo kelo matata maduong'. Koro A advise ji ni ka iyudo gima dry fry, inyalo kawo gima nigi kado, inyalo kawo gi gimoro maonge kado, eka winjre maber. To koro maonge kado motwo, jomoko luongo gi ni kaf. Molos kaf go gi to inya kiko gi akika gi te koso? Molos kaf go tinyalo kiko nikech gionge kado. To bende giyot chamo, gin gik moko ma kata inyalo loso platter moro matin mar gimoro matin matin matin. Mano be neno. Bora no kitoke modhuro ahinya ma koro ok onen maber. Okay. Mano koro e ring'o. Koro kochopo kar alode? Kar alode kanyo bende inyalo yiero matin matin, a bit of each. Kienyeji nitiere kanyo, kata skuma gi cabbage. Mago tinyalo inyalo kiko, onge shida. Ang'o miyo ok inyal kiko ring'o to alot tinya kiko? Alot inyalo kiko nikech gimotimo e ich ok rach ahinya. Alot en gima ber. To kiyudo ka skuma nitie to cabbage nitie, tidwa ni ibilie skuma be iwinjie ber cabbage. Bende itimo atima kamano. Gima ok ang'eyo ahinya en kachumbari. Kinyalo kiko kachumbari gimoro ni. But an awuon sie sie kipenja, kachamo chiemo ma dry fry kae manyalo keto kata mobul, anyalo keto kachumbari to koro ok akaw moko gi. Ok iketo kachumbari to koro alot ok ochuno. Ok donj. Moko ok, awinji maber kabisa. Machielo bende en ni sama koro opangi kama. E pengo ni nitiere kaka oketi ni sama opang chiemo to ang'eyo ni kachako gi ka to gima dhi yudo en mchele, adonje kuon, ma ok ni mchele, alot, ring'o, chapat. Jatedo maber kata ja catering maber ong'e pango gigi ma ok bi miyo ji godhre kaduogo, ji duodre kaduogo. Iketo starches mokwongo, mago gik modwa chalo kuon, mchele, then kendo ibiro kuom ring'o mondo mi line obed abeda achiel marumo to dhi. Koro ka diere ka iketo ring'o, ae kichopo titieko galot kacha. Ikwongo gi sande gi kijike sama ichako. To koro ng'ato kawo san kaka neno opang kendi gi kijiko, itoko kidhi, itieko kocha gi... Itieko kocha kidhi ichiko kumibetie. Ng'eny ji ong'eyo ni nyaka ipang kamano mondo mi igol jam en ji kik pong' ka toko. Sama koro bende itimo kamano, wawuoyo e weche mag salad, iwacho kanyo wach mar kachumbari. To ahinya chien kacha cha bende waneno ga koket olemo, kuonde moko bende iketo kaka kek gini, ahinya kintiere e magawa go. Ento koro ichako kode kose en mitieko kode? Nitie jomoko ma dwaro ga ni gichak kode. But an kaka ang'eye, olemo ber kitieko go kisetieko chiemo. Sama oket olemo, gijaket ga side plate. San moro matin modundo minyalo toke olemo. Koro ber ga kisekawo chiembi kata ka idwa ni ichame mondi, to ara ikawe e san side plate no, idhi bed kode. Ok inywande e chiemo mitoko cha. Chiemo, kinywande e chiemo to ok nen maber. Wajoluo wan joma wangwana, ok onego wanen gi. Indisori maber. Indisori maber tibiwo chiemo ikawo gik moko duto. Kata jomibet go bende wuoro ni to nadi. Ruth bende wawuondre ni wantiere e magawa maduong'. To e magawa madongo gi waneno kopange ma bet ochal lakini nitiere gik mang'eny modhuro. Ma kamoro ineno ga ka nitie gimoro chal magulu to okete e soup gi mkate moro bathe kanyo ero. Mano koro en itime nade? Agulu no kiyudo gi kado iye, iboyudo ka nitiere nyaka bakul moro matin minyalo toke kado no. Dware ni mondo itok katino, ikaw mkate no matin, ikaw iyudo ga ka giketo ni bata matin motwe miwire mkate. Bende ikaw tikaw pala. Mano koro, mano e kaka ichako buffet no. Ikwongo gi En mano michako kode kapok itoko chiemo moko. Kapok itoko chiemo. Ikwongo idhi ichame mos kama ibete cha kitieko, koro kiduogo itoko chiemo. Siri en mane? Nikech ing'e ni nitie jomoko ma bo toko kado no kata soup no, to madhe moyieng'. Pok ochamo kuon, pok obilo gweno, pok odhi e moko gi. Siri en nang'o? Gigi itoko gi matin tin koso chiem chuth? Siri en ni mondo itok gik moko mos matin modimbre. Idimbri ka moso. Kidimbri tibo chiemo maber, biwinj maber kichamo gik mamit. But itokri mang'eny kamano kipong'o bakul gi kado gi mkati, tibo yieng' kapok ichamo gweno, pok ichamo ring'o, pok ineno athola. Pok ichopo e kek. Eh. Koro kiywa wiyi maber to ber kichako gi itoko gik moko matin matin kapod irango gima nitie. Kamano tibo winjo maber moloyo. Toko be wasetoke, koro ibo yudo ng'ato ong'e maber kaka owinjo bed notokogi. To obo kawo kadono oket e mesa. Obi otok magi kaka owinjore oter e mesa. Odhi okaw matunda bende oketi. Gigi te wachan e mesa dichiel mondo kik wathagre ni wadhi waduogo wadhi waduogo koso. No mano koro kitimo kamano aswa e hotel kata mana e otenda ka en tim wuoro. Ibo neno ka ng'amoro ma jawuoro. Ber ka gigi nikech wan joma otiyo matek. Ber ka wapuonjre toko i kuond bila gi mondo mi kik wakuod wiwa. Gigi ber kitoko dichiel kitieko tiduoko san or iketo san thenge. Kitieko ti iketo san thenge konde iduogo ikawo. Koro achako gi soup cha. Ichako gi soup cha ichame itieke kitieke kore kiduogo e chiemo. Irango ni ang'o mantie. Bende ikawo matin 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 matin. Kiwinjo kolombi kendo ichako iduogo. Kaeto koro itieke gang'o sama isetieko gimoro amora? Iseyieng' ma koro iyi budho maber. Eka iduogo tirango gima Odiero luongo ni dessert. Dessert nyalo bedo olemo, nyalo bedo cake, nyalo bedo ice cream. Dessert opogore opogore sana sana ng'eny gi milimili. Koro inyalo yiero gimidwaro e dessert kanyo tidhigo. En bende ikawe achiel. Kiyudo kiyudo nitiere olemo moketi, nitiere cake moketi, kanyakla kod ice cream. Gito inya nywando gi gite koso ikawo mana achiel kuomgi? Olemo inyalo keto gi ice cream, ok nen marach. To cake inyalo kawo samoro iyudo koket mustard, gimoro ma iolo ga e wiye chande. Mano ema inyalo kawo ti iwego, lakini olemo gi ice cream to dhi. Ok rach, inyalo kete san achiel. Koro kikawo cake to kaw cake kende. Kaw cake kende. Kik ik golemo. Ok kik ikik golemo. Ewi makosa ma bende wasetimo, adwa ni koro nikech wasewuoye kaka owinjo bed ni ng'ato koro toko maber. Inyalo mana tang'ona toko maber mowinjo tim nikech wasewacho kaka ji toko marach. Koro tang'na ane toko maber ni chalo nade. An koro an e wendo ni koni. In e wendona. Asekawo san. Wendo kaw san. Akaw kijiko. Kaw kijiko. Kod fork. Kae an gi mchele marachar, kae an gi pilau. Mane midwaro? Akaw ane pilau. Iwacho be ni itoke matin. Itoke matin ma Kabia wach niya, yawa meda moro matin. Abo medi ameda. Koro ma oroma. Jomoko bende nitie miyudo ka obiro ka pilau no ema ong'e nodhi chamo. Koro itoke atoka maber chuth. To koro kana kiko kakawo marachar ni be. Koso Amiyi mchele matin matin. Oh, matin matin. Koro asetieko gi pilau. Kendi ang'o ma wanyayo? Kani an gi chuny. Kani an gi chuny gi ring'o. Wakaw ane chuny. Iwacho no kanya kawo gi ariyo. Koro ayier. Pogruok ok lich ahinya. Koro kado dhi mana achiel. Bende oromo mana matwis twis. Be iwacho ni ok ochuno ni akaw gimoro amora. Koro ang'iyo ang'iya tawacho niya, mano ber. Rabolo be Mano rabolo. Koro nikech an gi gir soup en to Ok orach, rabolo inyalo mede mano. Bende En matoke. En matoke to bende omit. Koro onyalo dhi, anya mede gi mchele. Ketnigo matin mondo iwinj mitne. Kama, kamano, kamano ber. Oromo kamano. Nikech be aneno ka rangi gi koro biro gik mopogore opogore. Koro ka in kama anyalo miyi alot koro. Kanya tieko. Okay. Koro kae ayiero achiel, ok anya kawo. Achiel, but alot wasewacho ni wanyalo kata kiko. Koro Koro en bende obiro waneno matin. ka Donjo gi cabbage. Koro en maber kama. Kaeto koro katieko iwacho ni kasekawo alot kamendie, kachumbari koro ok ochuno. Ok ochuno. Ok ochuno koro inyalo dhi tichiemo, maybe pi modho kata soda. Inyalo dhi tichiemo to kiwinjo ka mago orumo kata idwa ni med moko, Kendo ichak iduogo koro ikawo mopogore. moted kaf. Koro adhi e rachar, amany kuon. Ok ine ka koro mari ni nigi kado. Kiduogo koro ikawo kaf. Tichamo gi kachumbari. Erokamano. Mani ineno kanyo ero kaka toko owinjo bed ni itimo. Inya neno ni en chiemo matin, kata kamano kaka Ruth owacho, ipange ichako godo kamani, inyalo duogo bang'e mondo koro ikaw gimopogore kaponi iwinjo ka iyi pod medo gombo. Mano kanyo ero e toko maber sama intiere e buffet. Ruth, erokamano, koro isepuonjowa kaka owinjo bed ni watoko. Ma bende watoke en maber kabisa. To amulo kijikni gi maparo, nitiere samoro koro isebet e mesa, ahinya ahinya mag otende, iyudo ka osepangni kijikni. Intiere gi fork 2, kijikni moko kanyero, kod pala. Wagwenyore, wakia ni koro ang'o ma watimo godo. Ka ba aneno ka ntiere gi fork to adwa chamo mchele, donjo go nade? Kineno ka apango kijikni gi fork gi pala kae, tiende ni mesa onge. Ka kineno ka san kende ema ni ka, to tiende ni mesa nitie gik moko duto midwaro. Koro ka ni abo miyi mana chiemo kata gimidhi chamo, tidhi yiero kijiko michamo kodo gimitimo gono. Iyudo ka ice cream nitiere gi kijike. Machal nade? Ice cream kijike dwa bet modundo to luorore. To mar chiemo en mwang'iyo kodo mwaluongo ni tablespoon cha. Kaeto koro uma, fork ma wantiere godo. Ipango gi apanga e bath san, e bath kumibete cha. Koro in gimiwuok go ka en chiemo kende. Mano ne otende madongo. Ma bende wantiere liete kata ruse to iyudo mana kijiko kanyo. Kende. Koro kae, kaka kae bende, gimwatimo kae wauso chiemo ne jok man garaka madok e tich. Emomiyo aketo negi gik moko duto kanyo. Mondo ng'ato kokawo to chiemo toko to dhi to dok e tich. Erokamano ahinya. Ruth, erokamano maduong' kuom puonj ma bende imiyowa, ma bende ageno ni joneno puonjore 1 2 3 moko. Samoro bende inya wacho ni nya bedo ni ng'ato kia to iparo ne apara. Wachni mogik ewi toko mar buffet ma bende inyalo we godo joneno en mane? Wach madanyis ji kende en ni toko en gima nyiso gima in. Kaka itoko nyisowa gima in. To bende nyaka waket gima iluongo ni ungwana kata gima jongere luongo ni etiquette sama itoko mondo kik ikuod wiyi. Erokamano ahinya Ruth kuom miyowa puonj machalo koda mendie. Janeno mara, ageno ni gi sani koro iseyudo puonj 1 2 3 moko ewi kaka owinjo bed ni itoko ahinya e kinde ma bende iyudo chiemo machalo koda mendie, mano mopangni mar buffet. Ok en toko aoyaye, ibedo gi ja, ibedo jalno ma bende janyadhi, jalno ma bende ochanore, jalno ma bende ok nen ni en jawuor sama oromo gi chiemo modhuro kamendie. Ago erokamano maduong' ne Mana 540 kuom miyowa thuolo kod puonj machalo koda mendie. Nyaka odiechieng' machielo wachak warad kendo e tedo gi chiemo. Abende koro wadhi acham mara.